Nitiere gigo machalo kaka kongo, kaachiel kod dawa ya kulevya, ma gin yedhe makoso mamiyo paro, wilo paro, kendo paro ok nyal bedo maber. Jogo mokao magi iyudo ni ng'enyne kit lwenje gi itimo gi jogo ma ok gin gi paro makare. Kendo bende wan gi psychosocial issues ma affect jogo, then gi interfere kod kwe kata mana bedo maber kuonde mag dak magwa. Ahinya ahinya kendo wayudo ni gigo nitiere machalo kaka poverty, nikech lwenje machalo kaka gender based violence matimore e kuonde machalo kaka beaches mekwa, ma iyudo ni mine odonjo e wach mar jaboya to mana nikech ogombo ni mondo oyudie chiemo moro odhi oter ne nyithinde. Koro iyudo ni wach jaboya ni miyo ng'ama miyo odonjo e wach mar terruok, ni mar mondo mi oyud kako nyalo konyore, to mana nikech poverty. Koro gender based violence biro nikech weche adek go eko. To another one bende nitiere machalo kaka infrastructure, nikech nitiere kuonde moko kuonde ma wantiere kaka koro e boma mopogore opogore, miyudo ni onge taya, onge facilities machalo kaka CCTV manyalo miyo jogo manyalo bedo engaged in lwenje machalo kamago ok yudgi, omiyo koro gimedo timo gigo kendo kata mana kimanyo gi to ok yudgi. Magi gin weche moseyudore ayanga makelo lwenje mag kit dhano. Erokamano jo. Iwacho kanyo makare ahinya Damaryce, kendi lero gigo manyalo bedo ni kelo lwenje makamagi. To maduong'